Moko kuom jodak e kaunti ma Nyamira oseyo chenro mag dongruok mar sirkal mamalo ka giwacho ni gin chenro mag miriambo ma ok kony jopiny. Kane giwuoyo e romo mar jokanyo mar nonro e dwaro mar seneta ma Busia Okiya Omtata mar laro kom jatend piny, jodak go nogolo ywak margi e wi okumba manyien mar thieth mar SHA ni ok giyud thieth kata obedo ni gindikore kod SHA. Bende gilero ich wang' margi kotenore kod udi ma nengogi olwar migero e lo jopiny kod tiyo godo omenda jopiny e gedo margi ka bang'e tiusogi ne ji giwegi. Komachielo, komiti mar Omtata nojiwo jo-Kenya mondo obed motang' kod jotelo magiyiero. Alikuwa mgonjwa, nikaenda mpaka hospitali, akamaliza siku 4 huko. Sasa hii siku 4 nikafikiria hiyo saa itanisaidia. Sasa hiyo saa hii kunisaidia, nikawaambia sasa analipia kila mwezi 300. Sasa wakanipia pili ya 25,000. Kwa kusema kweli hiyo pesa nilitoa kazi, na mkitaka hiyo risiti nitawapea. Sasa hiyo saa inasaidia kweli. Wakati tuliambiwa tujiandikise kwa SHA, tutalipa pesa yenye iko 300. Lakini wakati tulirejesta, wengine wanaambia walipe 75 shillings, wengine 1,500, wengine 1,750. Sasa hatujui venye tuko. We want to elevate the discussion of leadership in this country so that people can take it to the seriousness that it deserves. It's very, very important for the sake of the young people of Kenya that wapate ile governance ambayo itawasaidia kupata makazi, itawasaidia kwenda university, lakini wakishamaliza wapate makazi.